ang'o momiyo pod gintiere kod mibadhi kata obedo ni gin jogo monego bed ni konyo jopiny e rito ngima jopiny kata chiwo arita makare ne jopiny. Kenneth. Ana medo mana wacho ni Joyce ni mokwongo gima Peter wacho ka ma explain process minyalo chiwo go evidence. Ana wacho ni mage theory ma wacho ni to practical ok nyal timore kama nikech neno sama ng'ato dwa ni gimoro timre ne en gi nyathi kaka miwinjo wacho no winjo hore cha openjo no dwa hore nyaka karang'o kalure ni ohore to moko to chiwo asoya odwaro tich koro sama ang' nobiro dhigo ka EACC mondo mi omiye pesa mothiedhi cha ok nyalo nikech odwaro no ndik en gi geno moro kanyo ni kango golo pesa to dhi yudo tijni koro kendo moko gigolo mamoko gitwe moko gigolo nyaka mnotieno nikech ebo dwa ni gini moko ni gini sirie kindwa kod gima timore niya nyaka wang'e ni thuolo mar sirikal tin an ma gima pona nuoyo kaka ng'ama wacho penjo no hore nyaka karang'o notieko puonj higa mokadho higni mang'eny 2017 nyaka wang'e niya sama universities medore ma jopuonje medo wuok mang'eny sikunde mag dhi puonje be medore nikech an asomo Samanga Kandiege secondary school mosemedore bathe kanyo en Samanga to gi koto skunde matin tibiro yudo niya universities osemedore mang'eny to jopuonj wuok mang'eny higa ka higa an gima nyanyiso jo Kenya kendo jothurwa niya nye report owuok kanda agombo ni kwa discuss report ni ng'ato temo wacho na winjo ka bunge magwa chiwo gokinyi to ahinya ma jopiny luo an ma emomiyo adok korka luo ni gigo mana koko ni ministry mar interior ema nitie gi corruption to gima dwa wacho ni jothurwa manyaka ging'e ministry mar interior en gi tich miluongo ni coordination tiende ni ok ochiw direct instruction ne police otimo coordination mar tije police to gi tije mamoko mag sirikal mamalo koro police nigi ng'ama iluongo ni inspector general mano independent body inspector general of police en independent en ema owinjo bed ni en answerable to the president and the people mag Kenya ka sama nitiere mibadhi kuom police ma endi gimochakore ndalo nene kata ne en mabasa achiel maniluongo ni Lolwe mane wuok na Kisumo kochomo Mbita ne korap mibadhi ni endachwa ka ma gik sani endi koro dhi nyaka digital police an chieng' mona nyihero ka police an gi siling 100 to koro ni awewa man change imagine ni odwaro siling 50 auto 100 ni to onge 50 kendo yie chunga ka ni wa man change gima ng'ato wacho ni police obede gi koti maonge ofuku cha acha na thing police so nyaka pesa ogudu ka koro kata mi koti maonge gine maonge ofuku onge kati kama gima owinjo watim namba 1 police road block owinjo bedi road block tije nang'o then gima be medo hinyo jo Kenya mogik mana nuoyo makelo mibadhi kata ndara gimiluongo ni insurance ni owinjo wang'e ni to okonyo japiny gang'o ngeche police maki kionge insurance to police ok dhi mak ja insurance kotamre chuli ka gachi okethre so police riti ndara gima police ng'iyo en insurance emanyi go seriously ok kata moko ng'e kata ter ka onge nikech ibing'e ni insurance na pok ichulo idwa kadho nyaka koro ikadhe akadho na mayot kadhi manyo insurance na 50 keto ka mag matatu to koro kata matatu gol meduka manigi gimoro amora igoyi nyaka ni ndara ni niete ka kibire ito magach ng'a mobire ndara ni tiende niya police department en obedo coordinated mana under ministry koro coordination ok en instruction emomiyo watemo wacho gima duong' kata na counties wa tang'o momiyo migawo mar arita kwini emotele weche mag mibadhi police ng'eny koro ing'eni chakre ndara kiwuok loy tok michop kure police choka pesa ndara to en under ministry ni to ok obed directly dealt with give the minister obedo dealt with directly gi independent body miluongo ni inspector general of police koro ministry timo ma coordination ni nyiew negi uniform ng'iyo kaka itimo negi resources chudo margi but adieri ng'ama chiwo instruction ni mondo police mobedo corrupt maki gin ji ariyo EACC ema nyalo chiwo instruction on mark police no to kod inspector general of police
ema nyalo chiwo instructions as to corruption madhi mbele. But adwa medo katieko niya in that point. Mibadhi nitiere Kenya ka. And maendi ok wanyal tamore. Makata wan ko wuotho e counties wa. Counties wa ibiro yudo ni kata sama wuoyo kodi ni Joyce. And maendi onego dhi e record. Pesa ma counties wa yudo ok gitigo, gichamo bas pesa mawuok e national government ema gedo tuche wa kocha. Koro yudo niya governors wa osiko manane mara gidhi launch airport. Airport igero gi national government, county government ok gero airport. Maoma bechuecha osiko no dhi go picha gi paya, odhi go picha gi fish market, odhi go picha gi to fish market national government ema gero. Gin kipenjo gini un billions wa par gadeng ge county government ema be kawuono budget ochopo almost 12 billion. Kipenje ongi. Then masoya miwinjo ni. Masoya ni to koro ne kamora mora. And gima onyalo konyo masoya mondo rum en niya namba achiel horruok ma wachata ma nyaka obedigo. To mar ariyo service mar sirikal nyaka bed fastened. Ema miwino ka ministry sani no president no luongo chief officers, CEOs all MDs state house nyocha. Mokono gi ni speed must be in every department. Onge gimoro niya ni pass kaka watch passport. Watch passport ne nitie breakdown kata gachi miringo go nyalo bedo gi problem kata dala ni kamidake baf nyalo kethore. Ne machine mar printing was a problem. Koro papers no kel but papers no donjo. Apa neno ka PS muchungne registration Bitok Professor Bitok no receive papers. Kendo backlog mane nitie kajacha di reduce. Koro nyiso niya ne gicho bedo kacha. Koro ingeni koso bedo ni loso gi tek to ng'ato konia kela lofu moro apar aringa los nigo piyo piyo. Bas kineno ka waduo konono alufu apar migolo no idhi nyogo papers iloso go piyo piyo kose koro igolo gi kumancho pandgie mar mondo mi ng'ato chiwa soya e kaloso nikech mage gik matimore. Line board. Bise bedo gi